Kutendere kod mano tino mar mondo mwedhi e county mano Nakuru nyakorom Gajwang e county ma Nakuru nantiere chidh nade kotende kod barruok mano mar apaya e county ma Nakuru ma bende osekelo nur mago mag nyamburko gisani adar mar mondo mi atudra gi jafombo marwa mano mar Media Services Evans Asiba kintiere county mano Nakuru. Asiba, tunaelezwa kwamba kulikuwa na mpasuko wa ardhi katika hiyo county penye upo, labda tueleze tu ni nini kinachoendelea kwa sasa. Asante sana. Ulivyosema ni hakika kwamba jana mwendo wa saa 11 jioni kulishuhudiwa hali hiyo ya mpasuko, ambapo katika hapa tulipo ni eneo la roundabout ya Eveready, ambapo hali hiyo ilishuhudiwa mwendo wa saa 11 nilivyosema. Lakini nitakuwa nikizungumza na wakazi ambao walikuwa hapa, pengine tuambie ni lipi waliona. Na katika hali hii si mara ya kwanza kufanyika katika kaunti ya Nakuru. Niseme kwamba kwa miaka 3-4 kumtawaliwa kila mara kunaponyesha hali hii imeshuhudiwa, barabara ikipasuka na mashamba za watu zikipasuka, haswa kaunti ndogo ya Gilgil, Rongai na tulipo Nakuru Magharibi wakiwa wenye kuathirika pakubwa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine tuambie ndugu, tukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ulikuwa hapa ikifanyika nini haswa kilifanyika? Yes, nye anka sa parga chiel godhiambo ka pigni owuok malo kamoro milani. Ba pigni nyo biro matek kabisa, mo biro mo pigni oken mokuongo mar pigni biro kae. Pigni osebedo ka chandowa Nakuru kae kabisa. An gima nyalo wacho ne sirkal mal county mondo bed motege wach pigni, ke pigni osebedo ka kelo sida, no dhi muko ute mwalo kacha chande maji odar, to ne sirkal okawe ka gima tugo. Gima nyalo wacho ni oken pi matin to kadho ilam chiemo no kel sida. Ana kwani sirkal mar county kod sirkal mamalo one kaka nyalo loso pigni, nondo chiemo wana yud masira maduong' malich mopogre gi mae mwaneno sani niendi. Gimoro kosetimre machalo kama mochako nuoyo igariyo bang' ka gino timre kendo chako timre kawuono. Mato kawuono dhi ong'ado mana lam makok Nyasaye momake to jomoko dotho. Koro an gima nyalo wacho ne sirkal ni git makre achiel kachiel mondo gilos sida mar pigni. Nono Nakuru kae buche ng'eny. Dire moko bende moro be muslim kuchocho bende no muko skul. Koro ngiswa ni era mana Nakuru kae ni okobera ahinya. Sirkal mar county gi sirkal mamalo mondo ne kaka nyalo konyo ji. Don kapok oganda ohinyre malich mokalo. Kichute gi okalo ji ogedi wigi, ute oger kuomgi. An kaka jo Nakuru modak Nakuru akwa sirkal mar county kod sirkal mamalo gimakre mondo gikony jo Nakuru kapok jo Nakuru okale masira maduong' ma waseneno ni nyalo biro timre ndalo mabiro. Tumeona hii si mara ya kwanza, mara yote kunaponyesha kuna hali hii ambayo imekishuhudiwa. Wakazi wa Nakuru, pengine mnafikia lipi lifanywa haswa hapa tulipo ukitemuka upanda Kaptembwa kumekuwa na hali hii mara si mara. Lipi lifanywe na mnakaa na hofu? Gima nyalo wacho ni katek ni loche madongo ge ok nyal yudo kama nyalo kale. To biro chuno mondo sirkal oge daraja kae ma nyalo miyo geche kikal kata mana malo, nikech ka gikalo piny kaka sani gikalo kata sani kaka koro koth ochwe. To ndara yiengni kaka ndara yiengni ni pod wane hali mara tari, nikech gini en butu ndara. Gini notimre Kaptembwa kucho mo ohinyo ji muko ute mo tero ji asara kabisa. Kidhi mwalo muslim school kucho be no chako dogo timre kamano. So an gima neno ni sirkal nyaka donje gini fully ma ok gikete wech moro machielo. Nono to kendo pigno biro kalo kendo chiemo biro kelo masira maduong' kabisa kapok ute madongo kata factory, nikech king'iyo mbele waka ji ogedo kanyo, king'iyo mwalo koni ji ogedo kanyo. Dhano mang'eny modak area ni biro tho, biro hinyre nikech gini to gin nena giokoe kapok ochope ngas machielo. Kwa mano Jetelo, kuja tu hapa ndugu, ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni nini haswa kilitokea jana na kufikia sasa hivi, wakinywi kama mkazi wa hapa hivi una ujumbe gani kwa serikali? Kwa mano aniluongane Evans Ogweno, ajadak Nakuru ka. Nyoro sapaga chiel, nyoe kothe chwe. To waneno ka lo muomore modonjo piny kabisa. Masani koro gike lam. Higa mokalo no muomore to naneno mana ka giolelo. No gikao gini ka gima en serious. Lakini gisani kore ka gineno ni en serious, lakini sirikandwa masani owuonda. Onego be ni gimbe gibiro kato gineno. Anda hero ni kata mana President Ruto mondo bieno wuono ne gi wang'e. Kik kowne gine simu, okowne gine media. Nikech gik ma wiwuondo godo ji maroketi ni okwahero. Wadwaro gimineno tite iloso. Nakuru kosebedo gi koth machwe mang'eny to buche ni piny. Pi lala mikiegara ni pi odhi kanye. Wakwayo sirkal mamalo ma oingo county government mondo los ma flyover koya cho pipeline
madhe nyaka salga mondo geche gi obed ka kalo gi malo wawe kalo piny ka nikech kar kat wadhi tho nono to kata mana kura modwaro ni wanyalo lal gi kurelu mwakia ni odhi kanye koro wakwayo serikali mondo mi okonywa. Pengine weka mkazi wa hapa Kaptembo ama hapa tulipo, mara yote kumeshuhudiwa hali hii, pengine mnapokaa hapa mna uoga wote au vipi? Sasa magino timore tu wabedo kaka twatemo ga mondo mi wawuo kod serikali lakini okagibed ga okigibed ka gima en serious kech gibiro daka matin to gidok man office. Koro jopiny ma wuotho gin giwuotho samoro giwuotho gi ndege, jopiny to wuotho gi tiendgi pile. Koro serikali to oko kawe ma serious nikech ka sari no timore nyoro to gin gisea jopiny mantiere. Koro ok ng'eni gidwaro ni mondo jopiny olose gang'o to gin ma gin gi vifaa mora mora. Erokamano. Haya basi, mlivyosikia wawili hao wakizungumza nasi kutuambia hali ilivyo, pengine tu nitakuwa mwenye kusonga kando ili mpigaji picha wangu aweze kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapo sasa hivi. Ni kwamba maafisa haswa kutoka kitengo cha KENHA wakiwa pamoja na wahandisi wamekuwa hapa tangu jana na leo asubuhi bado wakaamkia hapa kuhakikisha kwamba pengine wameziba barabara hii na kuwezesha kwamba shughuli za zitakuwa zenye kuendelea katika eneo hili ili kusiwe na tatizika kwa njia yote mahali hapa katika wale wanaotumia barabara hii haswa kutoka Nakuru kuelekea Nairobi au kuelekea upande wa Kisumu na Eldoret, wote wasiwe wenye kutatizika habari. Na vile vile pia kumekuwa na yule kamishna wa kaunti hii Royford Kibara, Daktari Royford Kibara amekuwa hapa pamoja na maafisa wengine tofauti kuhakikisha njia moja kuhakikisha kwamba pengine wakazi wa hapa pia wamepata nafasi, wakiomba kwamba wawe waangalifu zaidi haswa katika barabara nyumba zao haswa maeneo haya ya Kaptembo ambapo kila mara kunapoonyesha kumekuwa kushuhudiwa hali hiyo. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa nikikirejesha kwako studio. Taarifa hii tutaipata katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mimi ni Evans Asiba.